usaidizi yoyote. Kwa mbele nyakora mgajiwan kwan jimo sa itongi mage kalorege masira maramach manyocha omuochi kardak mambradi Embakasi County ma Nairobi koro chopo jaberio bang at machielo uitongi mane. Eote mochiu ko jawachelo pinyo acha Isaac Mwaura mayango tho mar ng'at maraberio kalorege masira makamano okoni kaka pinyo wacho gi kware mano ne joma ne oyudo midhiero kalore kod masira mar muoch mar gas oyudo ratiro margi. Koni pinyo wacho osedonjo ne ji 4 kod ketho mopogore koting'o buch nek kendo koro gibiro neno ni nonro bende odhi nyime mariango matut kutenre kod masira makamano. Mwaura bende osingo ne pinyo wacho biro medo siro joma noyudo midhiere masirano kakoro kwayo oganda mondo mi obed motang' kendo gigo report ewi kuonde jaso gas ma oko puodhi matie kuonde dak kokalo e namba 02-311-3004. Komiti marango weche thieth od